Kaka nachako ohala kapimo gi higa manachake, nachako ohala ka ohala dhi maber kabisa. Ohala ne ber, pesa manitimo godo ohala, ohala ninyalo chako gi pesa matin ma in godo. To sani kapimo kama asechope gi pesa manachako go, ng'ato ok nyal chako gi pesa matin. Chako ohala sani dwaro pesa mang'eny. An kanachako, auso kitungu. Kitungu nachako gi pesa matis mar 30,000. Sani 30,000 iyudo ka ichako go 30,000 yudo net 5 kende mar kitungu. To chon 30,000 ne nyalo kawo almost 1 ton. Koro gik moko oselokore mang'eny kabisa. Dorcas, mana lernwa ane ni to kitungu ma bende iuso mondo wapim matut ohandi ni en mano ma igolo kanye mondo ikele Kisumu mondo iuse kaeto ing'e ni sani bende waywak ni kitungu onge kendo beche ni malo kabisa gi sani. Kitungu an